Ng'arachiel no wito ngimane ka ji ochiko oyudo hinyruok e masira mar apaya manyo juko nyamburko ma Probox mating'o jowuoth kod lori ma chakla e kar lalo ma Nyametembe e sub-county ma Mabera. Apaya maduong' mowuok Isebania kochomo boma ma Migori. Jopiny koro golo kwayo ne piny owacho mondo rang gik ma inyalo tim e duoko piny masiche mathoro timore e olalono. Jo Juma miyowa mathoth. Kalore kod lipot mogol kod obila e sub-county ma Kuria West, masirani mar apaya mane otimore kar saa achiel mar midhiambo mane juko nyamburko mar Probox mating'o jowuoth kaachiel kod lori mar chakla ne owe ka dereva mar Probox ne owito ngimane. Jatend obila e sub-county ma Kuria West Ruben Bet yango ni jowuoth mamoko chiko mane idho nyamburkono mar Probox ne yudo hinyruok mopogore opogore kendo gidhi nyime kod thieth e osiptende mopogore opogore. Joneno wa nyamburko mar Probox ne oriko wuok e boma ma Migori ka ochomo Isebania, ka lori mar chakla to ne oriko wuok e boma ma Isebania ka ochomo ma Migori e kinde mane masirani otimore. Kati ya trailer ilikuwa inatoka upande wa Sirari boda ikatelemka kuja hivi ikakutana hapa kwa daraja katikati kabisa, wakagongana na Probox ana kwa ana. Wale majeruhiwa wamepelekwa hospitali. Jodak mama Bera wacho ni karolani mane masirani otimore osebiro kanyo mogand mathoth osewito ngimagi ka gidwaro mondo koro piny owacho koro konygi e yaro laloni ma Nyametembe. Naomba waje waangalie hii daraja ipanuliwe, manake ni ndogo sana, ni nyembamba sana, kali hata kupishana kwenyewe huwa zina mpaka isimame ama ipunguze mwendo. Ikija na mwendo kali wa kasi kabisa lazima ajali itatokea. Jomba serikali itubanulie hii daraja ikuwe kubwa. Hii daraja ni finyu. Juzi tumepoteza watu wa muhimu na wakapoteza maisha, hata miezi 5 ijaisha. Tena leo hii imetokea. Tunaomba serikali itusaidie kwa hili jambo, itubanulie hii daraja ikuwe pana, ni pana sana, itubanulie daraja. Jodak mama Bera bildwaro mondo koro ket matute ya payane to wenye machiegni laloni mondo koro kony e gik masiche mag apaya. Pia mimi ni dereva. Mimi kitu ningeomba katika hii daraja, hii sehemu, hii daraja imekuwa kwenye kona. Unapotoka upande wa Isebania, hata kama ukiwa na gari kubwa, hii sehemu inatakikana iwekewe pumps, kwa sababu ile pumps inasaidia saa zingine unatoka juu ukiwa na mwendo wa taratibu. Watusaidie, watuwekee pumps kama hata ni 2, maana hii sehemu iko kwa kona, mtu akitoka pande hii wanapata kuonana. Kama ne masirani ne otimore osebiro kanyo moganda wacho ni osekelo lal mange mathoth mag oganda. Waje waangalie kabisa hii kitu, manake imeua watu wengi hapa, tumezika watu wengi. Daraja imeanza, watu wanakufa, tunaongea, hakuna kitu inafanyika. Rais anaambiwa mbunge nini, hakuna kitu inafanyika. Tarik 19 mar dwe mar achiel mar higani, ji maromo 5 ne owito ngimagi e kamoro achiel ni mane masirani otimore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso yie mare ni piny Kenya ni kama kare kendo pod en kod geno mar keto piny Kenya ngadho ma pinje